Owetewa moko mantiere ei party, ariyo adek moko, gineno ni gin joma dongo. Wamiyogi luor gi kaka gin joma dongo. Ok wabochagi. Lakini imiyi mana luor kiluoro wadu be matin. Ok inyal keto ni in ichayo wadu matin, idwa mana ni igo wadu matin sate, iloke igoye mana ka bund arus. Igoye mana ka jakuo redio. Iseneno kaka jakuo redio kata simu igoyo ma kata suche ok inyal neno. Iketo mana ni in owadu no ema idwa ni iywarigo. Kuotho iketo malo zaidi. Ing'ama dichuo to kuotho osiepa. Ma wacho ni yawa owetega gi gidak gi mon e utegi nade? Owetewa moko gi osiko mana e it jatendwa baba, babu ni ng'ama rach, babu ni ng'ama rach. Sa asaya ma lweny owuok ok negi. Sama weche okwe e ite koni, babu ni ng'ama rach, babu ni otimo kama. Asekoso ang'o? An kaka Babu Owino, asekoso ang'o? An asesiko e tie baba, baba no ema asesomo gik moko e tiende, en ma aselano e tiende, en e jatenda, en e ng'ama ahero. En e ng'ama ahero to en e ng'ama anya wuok oko magora ni. To en e ng'ama an awuon osemaka ne wach kendo wach chamawani. Wachwa mar onagi to pok asebedo gi problem gi ng'ato ang'ata. Nyocha ka nineno owadwa moro amora, nyocha ineno ka oseket tent moro mar liel. Kata ka nokalo akala to oneno tent moro kama, ogo kona. Mtoka ogo kona kama, odonjo e liendno. Ng'ama oketo wachne kanyo moguro? Babu. Ni owadwa moro nochako wuotho ka, owuotho ka gi ka gi ka. An kabiro neno jowa mantiere dala, akoso ang'o? Wantie mana ka libamba ka, ka en kar dak, ka en kar manyo, dalawa ni dala Nyanza. Seche mwadhi waneno jo Homa Bay ka, mage jowa. Seche mwadhi neno joma, jo Migori ka, mage jowa. Jo Siaya, jo Kisumo, mage jowa. Kadhi neno jowa, babu ni timo kama. An notion moro osebedo ni o, ni kose babu ni, ni kom baba ni odwaro to baba pod ngima. Baba e jatenda. Baba e jatenda to baba na ahero. To onge ng'ama osegore ne baba ODM ka mohinga Bati. Onge ng'ama osemak mang'eny e ODM ka mohinga. Cases ga pod nitiere e court nyaka sani. Akia kata adhi wuoke kata idhi tweya but gi riekona ni nawacho ni denda to tin mohingo dend jogo te. Gin gi del madongo mohingo mara ni. Ofuke gi bende nya bedo neno maneno matut mohingo mara. Wiya ni ema duong' mohingogi. Babano e wuonwa mamiyo luor kabisa namba adi? Namba achiel. Koro owetega anya mana nyisogi ni yawa, wan nyithi ot, kik igo owadu ni itieko owadu. Baba wuon walemone mar mondo odhi AU. Ma baba seche mochopo AU, en morwa duto te. To baba ni mwaselane tiende ma kata seche mantie AU, Yes. pod en ma pod wadhi gone simu. En ma pod wadhi manye. En e yiendwa ma seche ma kech kayowa to wayudo olemo mwachamo. Seche ma iwa kayowa mwatuo to wagolo e ite, wabudo, wamodho, wamadho kaka yath. Seche mwaonge utewa to wajako bade to wagere e ot. Seche ma koth gowa en e tipo mwabuoke. En, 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 wabuok e tie yiendno. Seche ma chieng' chieng' seche ma chieng' rieny to tipo momiyowa em mwabuoke. Baba ni e babawa. Kik iwuogi kaka wuo, owadwa maduong' ei ot owetewa moko. Ok gite, moko. Sama tin isweko mana wach, isweko mana wach, idak gi dhako e ot nade? Ka in in dhako mohingo dhako midak godo e ot. Okay.